ok wanyal tewo on the table sani. Okay. Yeah. Rose bende ntiere e tend governor machon ma Nairobi, Sonko. Ntiere kuonde manolosi luongo ni emergency centers. Kuonde ma bende samoro kama siro timore tiyudo ka ji chokore, kaeto bende nyal ti kodgi e reso moko kuom mwandu mondo kik lal bed mang'ongo. Nyiswa ni to be kuonde gi pod nitiere e chiro, kuonde go bende nitiere emergency centers gi, kuonde manoketa mag resruok seche bende masira ma kamagi onene chirni gi, koso gin gik matinde ok ti. Nyiswa chal magi bende gintiere nyaka sechegi to be gitiyo. Wan kaka jotoi emergency center waonge godo, mani adiera makende. E sama gima kama wuok, ng'at ka ng'ato ringo mondo mi okony ngimane kata okony gige kivyaki. Kaminyalo wacho kata ni nikech iyudo ka sama ne chiro wang' to joma ne odak machiegni mane nyalo ringo mondo mi ogol lepgi, e sama ni igolo stogi kiketo kata piny mondo mi yud kaka iting'o, tiyudo ka joma kalo bende kao to tingo dhi godo. Koro by the time you end up ni tieko golo gik moko tiyudo ka mali no oonge te. To e center ma inyalo wacho ni sa rescue center ma ng'ato bende nyalo wacho ni lepa kata 10 kata 20 ma okowagi onego be ni aringo atergi e rescue center kacha chama i safer ma abro yudo gi after this. Waonge gi kuonde makamako. Onge. Adiera makende kaka Toi Market rescue center ma waneno ka seche te ka an emergency owuok isa Toi primary school ma en jirande wa makata joma ne okonyo gik gi matin no ringa to dhi odamp within the school compound. Onge waonge gi rescue center. Onge gima kamano Toi. Poka neno. Kata kokalo kuom the office ma wan godo Toi, poka winjo kata nyaka nyoche masira ni timore kagi wacho ni joma ne okonyo gik gi matin nie rescue center waka giduog gi kao. Poka winjo. Ang'o mi paro ni winjo be ni timo Rose mondo mi